Nyakwara Migago chopo kanyo saa 7 mar odiochieng' kamora mora ma intiere odiochieng' makawuono. Erokamano ahinya kuom yiero TV mar RAMOGI eneno weche manyien mag Migago. Odiochieng' makawuono ma en chieng' wuok tich tarik 9 dwe mar 10 higa mar 2023. Odiochieng' mogik ma bende jatend piny Kenya William Ruto tieko limbe mare mar odiochienge 4 e gwengego mag Nyanza. Mage counties 4 mag Nyanza moriwo county ma Kisumu, Siaya, Homa Bay kaachiel kod Migori. Mago duto waluonu odiochieng' makawuono kendo nyalo bedo kod geno ni kuku kaachiel kod tiende ibiro yudo e weche manyien duto mag Migago. To mokwongo magi thuond weche ma wamiyo pek. Elimbe mare ma Kisumu kawuono, jatend Kenya William Ruto opodho chik matayo kaka inyalo ket kembe sirikal e lwet joket mwandu. I wish he could have addressed all those issues while in State House Nairobi. Because his coming here has not made a change. He was on a holiday. Jod bura mag ODM oseyo limbe mar jatend piny Kaluo kod weche manyocha wacho ka okwedo ng'anyo. County Commissioner, well done so far. Lakini bado 70% you have succeeded. There is still 30%. Please reach out to church leaders and elders. They'll help you in this war. Jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua osiemo ruodhi ma oketo nyao e lwenj kedo gi kong'o ma ok opuodhi. Nyakwara Migago mago kaachiel kod mamoko mathoth e yor adimba arwakni machiegni kenda kwayi mar mondo mi bed koda nyaka giko. Nyinga Joyce Oduor, parni nyalo tudri koda kindiko na kokalo e namba mar ote machuok ma en 336 Facebook kacha ibiro yudo wa live kaka pile RAMOGI TV, mbui marwa mar X bendi ibiro yudo wa @RAMOGI TV. Chwalnwa ote kata penjo kata paro moramora kotudore kod weche wa manyien duto mag Migago. Kawa chako en ni koro en ayanga ni moko kuom bede migepe kod kembe mag piny owacho ma chenro magi ok dhi nyime e yo makare kendo ma ok loko hala ibiro keti e lwet joket mwandu kaluwore gi chik manyien ma kawuono jatend piny William Ruto opuodho. Jatend piny oketo koke e chikno e kar jot mare ma Dundo ma Kisumu e kinde ni ma pod odhi nyime kod limbe mare e gwenge ma Nyanza. Paro mar keto kembego e lwet ji giwegi ne ochwal e od bura mamalo gi jatend kweth mathoth Kimani Ichung'wah e lo sirikal. Ler mogol kod paro kata par loch mar jatend piny okoni chikno idhi tigo e keto e lwet ji giwegi kembe kaka KenGen, Kenya Pipeline, Chemelil e kind kembe mamoko. Kawadhi nyime Nyakwara Migago anyisi ni waluonu weche mathoth kaloni nyaka sani bende jatend piny Kenya William Ruto ne odhi sidho chenro mopogore opogore e county ma Kisumu. Tok mano to biro bedo kodhi achiel kachiel nyaka e county ma Siaya odiochieng' makawuono kama bende obiro bedo kosidho apaya moro. Kawadhi mbele en ni jatend duond bura mar Roots George Wajakoya okwayo piny owacho mondo okas gedo mar kembe manegi singo ne oganda jo Kenya kaka yor loso thuolo mag tije ne rawere mapachoka kendo duoko chien kwan mamalo mar oganda jo Kenya maonge kod tije. Wajakoya ne wuoyo na Nyuki kama nowachie ni thoth rawere sani onge kod tije ahinya to e county ma Embu, Meru kod Nanyuki. Wach maneno ni e kinde limbe manowacho e gwenge man e county ma Alwora mago mantiere goda Kenya. Oseyo jotenda Kenya Kwanza kuom bayo weche mowacho ni medo mana duoko piny Kenya chien. Orwako paro mar kelo jo Kenya kanyakla kendo riwo wi dhoudi mapachoka mosebedo kiwacho ni jatend piny kata obedo ni moko kuom jotelo mayae masawa mar Kenya okosebedo kokete maino. Kenya is one nation and I'm here to preach unity so that everybody in Kenya, unless the constitution says otherwise, everyone in Kenya has a leave to remain in this country as per our constitution. But if you get a leader, national leader coming out to speak of the zoning and tribal languages, I think the younger people that I'm speaking to may not want to hear that very well, and the reaction in the mountain was very good.
But the young people actually were working in solidarity with us. They do not want to hear that kind of archaic language, threats, intimidation. I'm glad that Ruto has come to his senses and has corrected that. And we would like that person to apologize. Jagoro maduong' mar riwruok mar UDA Cleophas Malala oseo riwruok mag siasa mawuok imbo mar Kenya mong'ere kaka Western Region Parliamentary Caucus kuom gino mowacho ni thiro riwo wi oganda kanyakla. Koloso Bungoma e kinde mane orwako jokanyo mamoko modare duond buche mopogore opogore koriwo gi UDA. Malala wacho ni siasa mag riwo wi oganda mawuok imbo mar Kenya osekalo. Kendo en weche kata en seche makoro jotelo ne onego beni okaw ting' gin giwegi mar chwalo ne jopiny dongruok kokalo kuom piny owacho. Malala omedo jiwo jotenda duond buche mamoko kaka Ford Kenya kod ANC mondo oriwre kod duond bura mar UDA motelo ne yiero mar UDA ma ichano tim dwe mar 12 mar higani. Vijana oye! Hello. So ile kitu ningependa kuomba viongozi wa Luhya, tuache sasa kukuja kila weekend nyumbani na kuambia watu tunataka Luhya unity. We are already united, that is why we are in government. Ile kitu tunataka mkikuja nyumbani mseme mmeandika watu wangapi kazi hapa, mnaleta pesa ngapi nyumbani, barabara gani mnaunda hapa. Mambo ya Luhya unity sasa tuache, sababu tushaungana na tumeshukuru rais. Sasa Waluhya wako pamoja, so the narrative of Luhya unity should be buried kabisa. We are united, tuko united kabisa. Sasa mnasema kwamba viongozi wote wa mkoa wa Magharibi waache merry-go-round wajiunge na chama tawala, chama cha UDA. Moko kuom jod bura manyanza yuak ni jatend piny Kenya ne okonywakogi e limbe mare ma otieko e gwenge mag Luo Nyanza odiochieng' ma kawuono. Ka otelnegi kod jod bura ma Kasipul Charles Were, jotelogo okwedo weche moko mane owach kod Ruto e gwenge Masindo e wi ng'anyo ka gikoni mag weche ma ok owinjore sani ahinya to e kinde matwaka e kind Azimio gi Kenya Kwanza dhi nyime. No any head of state which you can visit a region in terms of bringing development and elected leaders are not there. Sisi tuli boycott. Kwa sababu mimi siwezi nikakuja area hii nichukue attendance and listening fee. As a member of parliament, I have capacity to take care of my people. Nataka kushukuru tena kwa wajumbe wote wa eneo hii ya Nyanza kwa sababu hakutuweka kwa program. Kwa hivyo tulimwachia nene na nyinyi, akishaenda ndio turudi vile nimeanzia, tuweke mambo sawa. I wish he could have addressed all those issues while in State House Nairobi, because his coming here has not made a change. He was on a holiday. Jatend Migago mochung'ne chenro mag oganda kod jotiche pachoka Florence Bore nyolimo kar dak mag nyithindo ma ochando e gwenge mag Bungoma mar ng'iyo chal margi. Bore medo rido ni kuonde dak mag nyithindo ma itiayo gi ji giwegi owinjore oluw chike ma piny owacho ochiwo mar loro kar dak mag nyithindogo, ma bende piny owacho chano loro e kind thuolo mar higni 8 mabiro. Bore wacho ni piny owacho osechako chenro mar yaro kar dak mag nyithindo ma itayo kod piny owacho, ma wacho ni biro bedo kar rwako nyithindo ma kiye kaachiel kod mago ma ojwang'a. Kata kamano, ochiwo siem ne jonyuol ma osebedo ka jwang'o nyithindgi kowacho ni medruok mag buche ma kamago osebedo ka neno e gwenge mag imbo mar piny Kenya. The Children's Act 2022 forbids any private home to have children. They should be brought to this
government institution to be taken care of. And we are giving a notice to the private homes that within the next 8 years they should be closed and children to be brought to government owned institution. As a ministry, ours is to ensure that the facilities that they use here are provided for, the construction that is ongoing is completed, and mine is to lobby for funding to ensure that that building is finished so that we can house the children in better facilities and in a more spacious place. As a ministry, ours is to ensure that these children are well taken care of, their rights are not infringed, and also to ensure that there is no trafficking of children. Jodolo moko e county ma Mombasa okwedo dwaro mar piny owacho mar loro kuonde dak mag nyithi kiye kata nyithindo mochando mosebed ka itayo kod ji giwegi ka gidwaro mondo gichoma mago ma osebedo ka ok luw chike. Jodologo wacho ni en ting' mar piny owacho mar timo nonro mar kumo kuonde dak mag ji giwegi ma wachore ni osebedo ka rocho ratich nyithindo ma ok onywando kuonde mag dak mag nyithindo duto. Magi wacho ni e kinde ma jatend Migago mochung'ne jotije e pacho kae Florence Bore nochiwo siem mondo olor kuonde dak mag nyithindo ma osebedo ka itayo kod ji giwegi e kind thuolo mar higni 8 mabiro. Baadhi ya nyumba hizo zimesomesha watoto, zimesaidia upande wa chakula na mahitaji mengineyo ya kijamii. Kwa hiyo sioni kama ni wazo bora kutimiza serikali kufanya inachoniwa kukifanya kuhusiana na nyumba hizo. Serikali angalia tu jinsi vile wanaweza kuhandle wale ambao wanaofanya zile vitendo ambapo sio sofaa katika jamii watoe, na zile ambapo zinafanya vizuri wapate kuendeleshwa ama kuachwa nafasi ziendelee kufanya hizo kazi. Nyakora Migago ng'anyisi ni nyalo chwalonwa ote kata paro mora mora kokalo namba mar ote machuok ma en 336 Facebook kacha bende nyisi ni nyalo tudri kodwa kichwalonwa pachi kotudore kod weche wa manyien duto mag odiochieng' ma kawuono. Aka bende ote achiel maneno ka wuoronwa kae iwacho ni nenwa yo makare ka bende iwacho kae ni okimor kod chenro no mar loro kuonde dak mag nyithi kiye kata kamano okinyiso wa kuma inenwa. Kwadhi nyime ni joten migepe mano Musalia Mudavadi opoyo anyuola mar joka ma kuom riwruok magingo e kindegi akauko ni mano e riwruok ma winjo kabila te pachoka obedgo. Mudavadi mane loso e kinde nyasi mar piem mar pinje ma opogore mar ngamia mano bagi e county ma Samburu. Ka bende wacho kanyo kata kamano wawinjane gima timore. Mimi nataka niulize watu wa maa, na mimi nimesimama kati ya kina mama. Ukienda kwa jikoni ya mama, iko mawe ngapi? Ukitoa moja, sufuria itafanya nini? Basi umoja wenu, vile mmeshikilia lenku, lati, mtutu, hiyo ni ile mawe 3 hapo kwa boma. Msijaribu kutoa hata moja, kwa sababu mumesimama na mnatuonyesha barabara nzuri. Tunachukua nafasi yetu katika taifa letu la Kenya. Nafasi ya mila, nafasi ya utalii, nafasi ya uwiano. Jamii ya Maa hawatakuwa spectators, watakuwa mstari wa mbele katika ujenzi wa taifa, na hatuwezi jenga taifa ambayo iko na msozano. Na sisi tumeamua kama jamii ya Maasai tukishikana na Lengu na Patrick kuwa sisi hatutagawanyika tena. Tutaenda pamoja tukishikana. Kwa sababu tumeona tutatambulika zaidi tukishikana. Mmoja ambaye mnaona katika magavana wetu watatu, hata sisi bunge tukiongozwa na mjumbe Aramat wa Narok County, tuko pamoja. Hii safari tumeanza pamoja, wabunge pamoja na gavana. Apinyo wacho okwa mondo ochak chenro mag dongruok e tongo gwenge matungni osebedo akaka yore tieko gwandruok e kindo ganda modak e gwengego.
Kwayo makama ogola bang' ji 8 wito ngimagi kaluwore kod gwandruok e kind oganda modak Sondu e tong' Makericho kod Kisumu. Kagiloso Kaptidil e kaunti ma Nandi, jodolo kod jotelo okwayo sirikal mondo ochwal dongruok koting'o gero skunde, monywando dhoudi makono kendo bago tuke manyalo kelo oganda kanyachiel mondo ginyakwe e kindgi. Bende gikoni piny owacho nyaka keto kenge mag thiro timbe mamiyo jomatindo donje maundu kaka math mag kong'o kod yedhe mamoko makelo mera. Gikwayo jodak ma Sondu mondo odaga kod kwe kaka joka ng'at achiel. Hii shida unaona kule Sondu ilikuwa katika sehemu hii. Lakini mimi nataka kushukuru viongozi kutokea kwa MCA, kutokea kwa wazee wa mitaa, kutokea kwa chiefs wetu. Tumekaa chini kusaidiana na bishops wetu na makanisa, tukasema hatutaki umwagaji wa damu. And we will never shed blood on account ya maneno ya differences hapa. Sisi tulisema tutazungumzia. We have challenges, the same challenges ya Sondu tuko nayo hapa. Historical injustices imetuumiza hapa. Kuna mashamba ambayo ilikuwa ya jamii zetu zilichukuliwa. Lakini sisi tuliamua kama viongozi kwamba hatutachukua sheria katika mikono yetu. Kwamba tutafanya kazi na serikali na tufanye kazi na institutions ya government ambayo imewekwa na katiba. Ndio sisi tukaalika National Land Commission, tukakuja kuzungumzia maneno mingi hapa ambayo inahusiana na maneno ya mashamba. Watu ambao wanaishi katika mipaka wakuwe na mikutano ya hadhara kila mara. Wao wanakutana wakihubiri amani. Ninaomba sana kanisa waingilie kati. Ningeomba sana wakina mama wenzangu hili katika hizo vikundi yao wakiwa na machama zao pale waweze kuungana pamoja. Watu kutoka makabila ya sehemu hii na sehemu ile nyingine wajiungane pamoja katika hizo merry-go-round zao, wakiongea waone ya kwamba wanapendana na wanafanya biashara kwa pamoja. Kawadhi mbele kod weche manyien mag Migago, wadhi nyaka weche mopogore opogore, yore mag tieko midhiero mar onge mag taulo mag ria e kind joma nyiri ma jonyuol gi yuto gi ni piny e kaunti ma Busia osechakore e skul nyiri ma Our Lady of Mercy Girls. Ka chenrono biro neno ni jopuonjrego oyudo puonjruok ewi kaka ginyalo loso taulo giwegi. Jopuonjre maromo 60 manie chenrono ma itayo gi riwruok moro motis ni Fawe kokalo kuom klab motis ni Tuseme oyudo masinde mag kompyuta mabiro konyogi e tayo chenrono ma igeno ni biro duoko chien kwan jopuonjre ma thoro lewe skul nikech rem bedo kod taulogo. Chenrono bende biro duoko chien kwan jopuonjre manyiri mamako iye ma ohiu. Promise that we will show other girls outside there to make this easy, because through this project the girls have confessed that they are able to use them, and they are very friendly to them. They are very comfortable with them. They can simply be washed using a bar soap, and they can dry and use for another day, which has really enabled them even to be in school throughout, because we have had challenges of absenteeism among the girls, especially when it comes to menstruation period time. They are forced to be out of school. But as I talk now, almost 100% of schools, girls in our schools are in school. I came up with this project to teach the girls how to make the reusable sanitary pads. And this is because in our club we talk about speaking out. So speaking out means the girls are supposed to speak out. They're not supposed to keep quiet with their problems. And we know that one of the challenges they face, mostly because it's an urban school, though poverty is there, so they face a problem of accessing sanitary pads. We believe that the whole school can benefit because these girls will use the computers, they learn, and then we encourage them to also teach the other girls in the school. It's going to make them to be very comfortable in class. As you know, a girl without these sanitary towels is very uncomfortable. I'm in Form 3 and I am a member of Tuseme Club. I'm one of the beneficiaries of this project that our teacher here, Madam Asiko, has brought to us. This project has helped many of us not to miss school, to come to school, because we can be able to access those sanitary towels any day or any time. Nyakora Mogejwang yena mar mondo mi akaw yweyo mokwongo ne weche manyien mag Migago dichieng' ma kawuono kapok adhi yweyo.
We mar mondo mi asoma ne moko kuom ote mabende uchwalo no odiochieng' makawuono kokale Facebook kacha kama wantiere live. Ogola Siala wacho ni jotelo machalo kaka Mheshimiwa Ong'ondo Were nyaka koro ong'e ni nitiere ndalo siasa kod ndalo dongruok. Siasa 24/7 ok nyal konyowa. Samuel Owaka wacho ni en Samuel Owaka wuod Kochia Lwalo wacho ni neno maber ka entiere Kapsabet e county Manandi. Ote machielo Benta Charles wacho ni ogonwa erokamano kuom kelonwa Citizen Digital antiere Safari Tabari aneno mosa. Erokamano e Nyawiti Jarodi bende wacho neno weche manyien ka entiere Rodi Kopanya ka entiere kanyo kod Mama Rehema ka chiel kod Movin Awiti en Awiti Jarodi. Oluoch Paul Audi bende wacho ni pod entiere kod Ramogi TV lera kendo aneno chenro kantiere Kiembeni Mombasa kanya kwa Ramogi ajua nganyisi ni chwalnwa paro kata ote moramora kotudore kod weche wa manyien duto mag Migago. Amodho pi matin aduogo adhi nyime. Imedo mana kete e Ramogi TV. Jipange na view sasa uduogi ber mathoth. Yurtolo mar bedo jaloch mar omenda miloyo pile ka pile ka ineno tuke malombo ji e view sasa gi siling 10 kende. Wan kod 100,000 miloyo pile ka pile, $500,000 miloyo juma ka juma kod grand draw mar $1,300,000. Mondo ibed jaloch, gima itimo yot mokalo. Dial *487*3# yier kama ondiki ni jipange na view sasa. Bang'e yier kama ondiki ni package mondo iyud points mabiro keti thuolo maber mar bedo jaloch mar milionde modhuro. Jipange ushindi na view sasa. Jipange na view sasa biro na ywa tol kokal namba mar 07096677000. Weche kod chike mantie nyaka tolu. Samoro hera biro gi lit kod kuyo. Akwai ni monde ng'wonna. Samoro hera biro kod luoro kata mana mirima. Ketoga singo mag mriambo kede. We ang'isi adier Sarabjit Singini. Hango na gimora moraka. To pende ni wacho miriambo. To samoro hera fwenyore kuom nyathi matin maonge ketho. Jogi paro ni pifo param ofuo ahinya. To paronwa ni okrach hero ng'ato kendo. Ok wachak wadhaw kendo. Mokwongo param dwaro ranyisi mar adier. Joot rito kendo joot nyalo kelo lit. Kaka nene chal ni podi iyo wang' koda. Dibed ni in podi paro gima an natimoni. Kata kamano, joot pod gin joot. Sarpanch ji. Dawe an madhi kuongo tugo. Asewacho ni ane madhi kuongo tugo. Choti Sardani. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. Ik milimili mar dhogi ne wuodh kid chiemo mopogore. Chenro ka chenro dhialo mit chiemo. Chiemo gi nyadhi mopogore. Rabuon ni apidha iluongo ni surambaya. Lony tudore kod kitwa. Ok en mana ewi chiemo. Joluo wacho ga nang'o? Nyako dhiga tedo. Na biro tedo. Ai biro tedo. En hera gi lony moketi e loso chiemo ka chiemo. Sama koro gibage, sama imoye, to ni medo ne sukari matin. Sukari miyo konyo gi fermentation. Omiyo, kihero chiemo, in jatedo, kata mana ng'ama ohero tedo. Tudri kodwa tich adek juma ka juma e chenro mar tedo gi chiemo. Gi Jailieta mana e Ramogi TV. Ohala gi mwandu wakelo ni jolony e weche ohala. It is important mondo wan kaka joluo wabed gi dongruok. Wafwenyo ni adiera matut mag timo ohala. Tijni kidwa time en mana mashin mar luoko to gi kuminya yude pi. Wawuoyo e wi yore makare mag timo ohala. Kisechopo level mabedo brand, ono bende gimoro amora mitimo en gima timo makelo pesa. Wakonyi dongo ohandi ka wami yore mag kano mwandu. Investment group kawache mana gi nyinge no en choko pesa kasto ikete kamoro kasto golo nyinyo. Mabiro konyi e kinde mabiro. Omiyo wakwayo ni ji duto ket pesa gi savings mondo wapuonji kaka gibiro tiyo kodo. Riwri kodwa chieng' tich ang'wen saa 1:45 otieno. Mana e Ramogi TV. Nyakorom ga jwanga gi nengo mar ngima mamedo hidho.
Beningeni pok mari nyalo kelo ni yuto mari. Talent ni no nyaka sweti. Ok ni en talent ni kuri irie tiendi ni talent kuru biro no. Ng'ato ka ng'ato nitere gi pok mare mana Nyasaye omiye. Iyudo ka kata mana nyuola kwiri ni kik idhi nyis ji to kokinyiso ji ng'ama biro ng'eyo onge. Chieng' tich ang'wen chakre saa 2:30 nyaka saa 3 mar okinyi mar mondo mi wami jip makare kalure kod pok mabende intiere godo. Omiyo tudri kod an Sharon Ong'ao. Chieng' tich ang'wen chakre saa 2:30 nyaka saa 3 mar okinyi e TV mar Ramogi. Kwakelo ni chenro mano mar pok opogore. Riuri kodwa kiny e penj laktar. Penj laktar kikelonwa kod Equity Afya. Tinong'ani Frederick Kotieno daktari. An general practitioner. Chendo ni biro ni achiel kachiel kowuok kabad Equity Afya Marongai. Wang'iya ne tuo mar sukari kata diabetes, kaka wanyalo dak kode kata kaka wanyalo manage. Koro ka wacho ni diabetes, wacho tiende ni sukari manie dendi ni malo mokalo alama. Ni malo moloyo kaka dwari mondo bedi. Mana e penj laktar, saa 12 odhiambo. Kik bayi. Ageno ni ano kawiro makeup mang'eny ahinya. Angadio ni nitiere nyako kae momori ahinya. Introducing Kundali Bhagia in Luo. This is a story of two sisters who lost their father, and in their quest to find their mother in another town, they find love. Anaere inya Prita. To kendo gimora more wi mora. Enjoy this romantic drama of Kundali Bhagia in Luo on viewsasa.com. Mano ber ahinya. Era mit, era odak e kindwa. Machiegni kendo nyakwa Ramogi Ajwang' kendero kamana inyako medo kete e Ramogi TV e weche manyiena mag Migago. Ka odhi mbele ni jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua ogolo siem ne ruodhi mag gwenge mondo tiek midhiero mag kuong' ma oko puodhi e gwenge magiwuoke. Ka kamano to ibi thichgi oko e tije. Kane loso e romo mar nyisruok mag mwandu e gwenge mag Kapsabet, Gachagua oseyo ruodhi mag gwenge kaluwore gi ywak mane ochiw kod seneta ma Nandi Samson Cherargei ni nitiere medruok mag buche mag oganda ma wito ngimagi bang' madho kuong' ma oko puodhi. Gachagua ochiwo siem ne ruodhi kaachiel gi jolupgi ni ibi riembgi e tich ponono gitieko midhiero mag kuong' mabandia kata tieko midhiero makamano biro tamogi. Ruodhigo ochiwne gi thuolo mar dweche 2 mar kedo kod midhiero mag kuong' maricho e kaunti ma Nandi. Mambo ya pombe, county commissioner, well done so far. Lakini bado 70% you have succeeded. There is still 30%. Please reach out to church leaders and elders. They'll help you in this war. You know, I don't want kufuta my chief, but by this Christmas, kama pombe gali iko, I have to sack 10 or 15 chiefs from Nandi waende nyumbani. Na mimi sitaki kwa sababu si machifu wanitupigia kura. It will be very painful for me. I love the chiefs, but I love the young people more. So na nilisema you have to decide kama ni chief atakaa ama ni pombe. Na vile pombe hawezi amua, haina akili, chief ndio mwenye kuamua. So county commissioner, can you call your chiefs and your village elders in Mbukum, you have a meeting and you agree. I want before Christmas in the whole country, I want to sack about 100 chiefs. Wakuwe kielelezo kwa wengine wanaleta mchezo walevi. Your Excellency, na nasema mbele ya kanisa, kuna maofisa wa ngao bado wanalala. Na ulituambia kwa sababu pombe isipotolewa huyo mtu anafutwa, asiende mahali pengine kuuza pombe. We have pombe chafu inatembea hapa town, vijana yetu ukikuta saa 6 hawaendi mbele wala nyuma. Jopiny Manarok okwedo jalup jatenda piny kuom dhok mosebedo kogolo ni jo Kenya biro yudo dongruok kaluwore kod kaka negi chunga kod piny owacho e kinde yiero mokalo
ka joma ne osiro Kenya Kwanza yudo thuolo mokwongo mag dongruok. Gikoni chike mathurka ochiwo thuolo marom ne jo Kenya kendo kowinjo kwedgi e yo mora mora. Ingawa pia hasemi baya, lakini tuangalie sisi zote ni wa Kenya. Serikali ya Kenya Kwanza ni ya kila mtu. Either ulipiga kura ama haukupiga. Kama sisi saa hii tunaumia, maisha imekuwa ngumu, so tunasema Ruto wajue yeye ni president na ni president ya Wakenya wote, na afanye kazi bila kubagua, bila kuangalia kabila gani. Hakuna wale wanatoa ushuru kushinda wengine. Sasa kulingana na hiyo maoni ya bwana Rigathi Gachagua, hiyo maoni yake, hiyo ni yake tu kibinafsi. Yeye anaingisha siasa, lakini wakati ya siasa imeisha. Hakuna vile wenye walichagua hii serikali ndio wanaweza pata maendeleo ama ndio wanaweza chaguliwa kwa serikali. Hakuna mwenye Kenya ni yake kushinda mwingine. Sasa kama ingewezekana viongozi wetu wangekubaliana wafanye kazi kwa amani, tungojee miaka 5 tufanye uchaguzi. Sasa hii si saa ya kusema wengine ndio walifanyia kushinda wengine. Yuarruok ewi kieo ochako muoch kendo e gwenge makapedo e kind jobaringo gi jodak ma Turkana kakoro gidwaro mondo duol marango weche mag kieo okas chenro mar kelo kwe e kind oganda ariyogo. Mabiro bang' gavana ma Turkana timo limbe e gwenge ma Turkana kendo wacho ni kieo ma ilarono ni e kaunti ma Turkana, wach mano kweda mokalo gi jotelo matiati kotelne gi jaod bura margi mano William Kamket. Kamket oseo gavana ma Turkana kuom wacho wach makamano e kinde ma IEBC pod dhi nyime gi yalo bura makamano. Kuna huyu gavana wa Turkana ambaye kazi yake ni kuongea, kila wakati akiongea ni kuongea kuhusu tiati. Anakuja kupiga picha hapa Suguta, anakuja hapa Kapedo kwa Falls, anapiga picha kusema ati niko Turkana. Turkana gani? Nimenyamaza kwa sababu tunataka serikali kupitia hiyo tume ambaye iko na hiyo jukumu ifanye kazi yake at the right time. Lakini hii maneno ya kuja kupiga picha ati kwa waterfalls ati sasa hiyo ndio usema hiyo ni nini? Hiyo dramatization ya kuja kupiga picha hapa, sisi hatutaki hiyo maneno. As soon as IEBC is sorted out, we will ask the IEBC to look at the issue of boundaries. It is a legal requirement that boundaries are reviewed every 10 years. This is the 10th year since the new constitution was established, the first elections after the new constitution. If they do not solve the issue of boundaries, if they do not review the boundaries, then there may be a constitutional crisis. And as they review, let us not be unfair to the constituencies that were created to solve particular problems. Duol makedo gi mibadhi e pachoka EACC oduoko ne piny owacho lo moro maromo eka 32 manengone romo bilion 1.2 manitie e dhowath machale e kaunti ma Kilifi. Jatatije mar duolno Twalib Mbaraka wacho ni lobno noyaki gi joket mwandu moko. Lobno en bath lo kama bungu ma kaya nitiere mabende ondiki ni en kanyo ma le mag nam dakie kakoro biro bedo e bwo bad Migago mochung' ne le mag bungu kata Kenya Wildlife Services. Mbarak omako chung' motegno ni duol mar EACC biro dhi mbele duoko lobe duto ma oyaki kod mago mani gijini godo atok chik ne piny owacho kaka yor medo kedo gi mibadhi e pachoka. 1.2 billion shillings. Na unajua ardhi kila siku inapanda bei. Sasa hichi kiwanja kimerudi kwa community na tunawaomba watu wa KWS, governor na serikali yako mchunge, manake wale waizi wa ardhi bado wako. Si hata walifariki ama wameisha, wanaenda underground. Wao tabia yao kama mamba mto kikauka inaenda kujificha kwa pango, inakula ile mafuta ya mkia yake polepole, maji yakirudi inaanza vituko. Kwa hivyo governor, senator, wakubwa wa KWS, wananchi, ukitaka kupigana na corruption, wananchi pia muwe ndani katika hiyo vita. Lazima mchunge hizi viwanja vyetu. Na pia ni shukuru EACC na niendelee kuwaomba, kuna ardhi nyingi ambazo kuna fake titles. Sasa hivi wawekezaji haramu ama bandia ambao wameshika titles wapo ndani ya kaunti hii. Na tuna imani Chenze Ranch hivi karibuni pia EACC mtatupatia jibu.
Na tunashukuru tena Kisite Mpunguti pia imerudi ndani ya kaunti ya Kwale. Na tunatarajia pia Kuranze, kuna ambao pia wako na fake title. Pia tunatarajia pia iweze kurudi kwa himaya ya kaunti ya Kwale. Madamuna hii ardhi imerudi kwetu sisi, kwa wananchi inarudi kwao. Tutazidi kuilinda hii ardhi na hakuna mtu ataweza kunyang'anya ardhi hii ya watu wetu hapa Kwale. Riwruok mar Kenya Red Cross osechako tiyo machiegni gi jopiny e aluora Manyando kod Budalangi e timo ikruok motelo ne El Nino. Kopogore kod siro jopiny dar e kuonde ma oula ohero kendo terogi e kuonde ma oting'ore malo, Red Cross puonjo jopiny e wi ranyisi mag koth kendo ketogi akicha. Kaka Judith Omondi lero, jodak Manyando koni chakre higa mar 1991 pok giyudo geno kendo anyuolagi osepogore nikech oula mapek mathoro hinyo gwengego. Kwer, opau kod bede oket piny kendo tich chakore. E gwenge Manyando, riwruok mar Red Cross ochopo mar jiwo jopiny e timo ikruok motelo ne koth mar El Nino. Yaula kod beto dhi nyime kata bed ni jodak maka, to ywak ni kuom higni 30 pi osebedo ka yuerogi, anyuolagi osekere kendo nyithindgi mathoth oseweyo skul, to piny owacho koseloso yo maongirore mar tieko midhiro maggi. It started as early as 1961. It has been with us up to now, because some of our community members, even some of our people were moved to Kibugori, Mohoroni because of floods. A total of 684 households were completely submerged by water, and up to date 350 households are still underwater. E kaunti mabusia Budalangi, bende tich machal kod mae dhi nyime ka jodak koni osepuonjgi ranyisi kaka chuoyo kede e pia ora kendo limo bang' sa kirango medruok mar pi, ywak mar ogwala ahinya to mabiro yodala, gini moko kuom gik ma winjo nyisgi ni kinde oromo mar dar. Kujua vile maji inaongeza kupanda, huwa kuna vijiti tunaweka kwa pale mto mahali maji hapo. Baada ya masaa 2-3 tunafanya monitoring, tutaona kama imepanda juu ama imeshuka. So hasa wakati maji imekuja juu ikiwa karibu kutoka, huwa kuna signs tunaanza kupata. Unapata hali ya mosquito inakuwa mingi usiku, unapata kuna chura zinalia sana usiku, na mlio ikizidi sana, ukiona ikilia sana, ukisikia ikilia sana kutoka mbali kuja karibu na wewe, unajua sasa inafuata maji. Bende jose chako darahinya to maudaki alura maula ohero. Even if the rain comes, we are ready to go where we can stay without getting dangerous, because some people are pregnant. They cannot move in water. But if we are prepared, early preparation, they can just go if the water has not yet come. Red Cross bende okoni e kaunti kaka Isiolo, miere maromo 400 winjo dar kendo dogi kuonde ma uting'ore gi malo. E kodh El Nino ma okalo, lipod riwruok mar pinje United Nations lero ni ma ok tin ne ji 2,000 ne owito ngimagi, kama moko mathoth bende ne odar, jamni kod le mag bungu bende ne oywer kod pi. Okwaji ma odaki kuonde manyakelo masira mondo dar chon, kendo kigise pi mamol kata bedni podotin, pekne nyalo medore mapiyo. Judith Omondi, RAMOGI TV. Akodi weche matimore kaunti ma Migori en ni janon buge omenda oyango ni chudo mag chenro koting'o wuodhe mapachoka mane jod bura mag kaunti ma Migori odhiye e hik omenda mar 2021-2022 okelo to kaluwore kod onge mag oboke malero kaka chudo geno tim. E lipot margi bende janon buge okoni rem mar bod mar od burano keto mise mongirore kaluwore kod dwach chike ne nyalo kelo rode mag mibadhi e chudo mag od burano. George Bati miwa mathoth. E duoko mar nondo manotim kod janon buge omenda kaka od bura mar kaunti ma Migori ne otiyo kod omenda mage hik omenda 2021-2022 oyango ni $465,472,483 manoket ne weche wuoth kod nyiewo mwandu chudo mag ogajore. E omenda go $273,186,448 manoket ne wuodhe mapachoka
Janon buge omenda koni buge mag omenda mag od burano koni ne gitiyo kod milion 285 37,826 ka penjo en gimomiyo milion 11,851,778 ne omedore e chudo mag weche wuoth. Janon buge omenda bende koni milion 12,22,300 ma ikoni ne otigo de chulo joma ne omiyo rak mar tedo e kinde mag nyasi. Obok mayango chudo makamago ok ne giyudo. E chudo mag chuk dare i milion 12,610,742 manoketi. Janon buge omenda koni ok ginyal yudo ler e wi milion 7,610,131 kendo ni kata biro ne giyudo ni milion 12,610 ne otigodo. Nonro mag obok mayango kaka ne ogolo omenda to nyiso ni milion 8,370,501 ema notigo e yo makare, ma koro nyuolo penjo e wi chudo mar milion 4,240,242. E weche mag chulo osara, lipod janon buge omenda okoni e milion 404,243,633 manoketi. Milion 26,169,121 mane ochul jotich makojolo ne ochul oko mar lai mar lony moyiedhi ma idendo ni Integrated Personal and Payroll Database IPPD, gino mane nyalo kelo both e riwo kwan kod chwalo chudo ne jotich. Janon buge omenda bende luwo ni kata obiro ni od bura mar kaunti ma Migori ni kod board mang'iyo tije mag od bura ma idendo ni County Assembly Service Board ne ogichwalo lipot ma higa ka higa manyiso kaka ne gitiyo kaka kidieny mar 36 kare mokwongo mag chike mag od bura dwaro e pacho ka. Bende ne ogichuoga gulu mar od bura kaka chik dwaro, ka lipot no bende koni komiti mang'ado rieko ne od bura ne ok ochuogi maduto ka oriw nyalo kelo both kaka ne ota chudo kod chenro mamoko mag od bura mar kaunti ma Migori. George Bati, Ramogi TV. Jatend piny William Ruto timo limbe e dho wath ma Kisumu kama igeno ni odhi keto kenge mag neno ni dho wadhno otimo tich mane omiyo gere e yo makare. Dho wadhno ne geto mar tudo weche ohala e pinje mag Afrika ma ugwe kokalo e nam Lolwe. Watudore kod jafwambo marwa James Okoth e yor simu mar mondo mi onyiswa gima timore kuro gi sani. James Okoth, iriyo nade gi sani? Tinyalo mana nyiswa ni ang'o matimore e dho wath ma Kisumu kama intiere sani? Kata kamano pod waloso weche mag tudruok kod James Okoth ka intiere kaunti ma Kisumu mar mondo mi onyiswa ni nyaka sani to ang'o matimore. Jatend piny Kenya osechopo kanyo kose oyo to chenro chal mar arita chalo nade? Bende anyisi nyaka Ramogi Ajwang' ni nyalo tudri kodwa kichwalonwa pachi kotudore kod weche wa manyien duto mag odiochieng' ma kawuono. Adwa nasoma ne ote achiel kae mar ZZ Nyadundo wuod Migori County. Owacho ka ina kwayo jatend piny ojiwe weche mag arita kwe kata security. Mar ariyo opare vijende mogika ogere kembe mag rech e gwenge mag Kaluok ni rech Kaluo to itero Thika. En ZZ Nyadundo wuod Migori County namba 004. Nyaka Ramogi Ajwang' chwalnwa ote magi kaluore ni ote makamago bende kotudore kod limbe mar jatend piny wabro bedo kwa somo achiel kachiel. Gie thuolo ni inyisa ni waseyudo James Okoth e yor simu. James Okoth, iriyo nade gi sani? Inyalo mana nyisowa ni kama intiere gi sani chenro chalo nade? Kama bende jatend piny Kenya William Ruto nego bedni sidho meli mano mar MV Uhuru 2. James. Erokamano Sharon, ariyo maber. Yes, ani sama wuoyo ni chenro mar sidho meli midendo ni MV Uhuru 2 ket kama timre e nyiriri machuok kochakre sani kalure ni jatend piny Kenya William Ruto oseyuoro dho wath nam ma Lolwe. Moko kuom jotelo ma obiro moko kuom jotelo ma en go gie sani en jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua kod jatend migepe opogore opogore kama oting'o mago mag arita Aden Duale kaachiel kod joma moko. Jatend piny Kenya bende norwak gi gavana ma kaunti ma Kisumu Manongire Peter Anyang' Nyong'o e kind jotelo mamoko. Sharon, gie sani samwa kwakie ni jatend piny Kenya dhi achiel kachiel nyaka e dho meli mano ma MV Uhuru 2 kama odhi ayanga bende chenro ma oketi moyiedhi ni bang'e yange to obro donje iye to obayo kode matin e dho wadhni kae bang'e to oduogo to timo twak mare achiel kode jotelo mopogore opogore mobiro kae. Sharon, yaw kata sidho ayanga beli ma kama igeno ni dhi kelo lokruok
mopogore opogore mag mwandu mag dhowedhe kama oting'o miyo yot chwalo yore mag wuoth kendo loso kata medo bero weche mag ohala motenore gi dhowedhe e alwora mag pinje ma Kenya to kod pinje ma libamba. Sama aloso kodi ni kata sama watwake ni jatend piny Kenya William Ruto osekawo nafas makende kendo nyiriri machuok odhi twak achiel kachiel bang' sidho meli ma MV Uhuru 2. Kimiya thuolo matin abro mana nyisi mana kata lieko ni matin kotudre gi MV Uhuru 2. Gedo mar MV Uhuru 2 nochakre higa 2021 to tieke higni 2 mopogre gi kinde mikawoga seche migero meli machalo koda mae. Iwacho ni onyalo ting'o mizigo maromo tan 1,000 gi wiye kendo kata ng'wech mare e wi pi. Iwacho ni malo kalure ni ogere gi gedo mar lony manyasani. Sito ma kawuono ni bende iwacho ni dhi medo kelo tudruok machiegni mar Kenya to kod pinje ma libamba mano moting'o Uganda gi Tanzania, kendo neno ni weche mag ohala ahinya to chwalo misigo e pinje maoko to kod mano ma Kenya kata chwalo tudruok e yore mag ohala dhi medre e yo makare. Sharon, nyaka gie sani mago weche manyalo lieko ni anyalo mana kwayo ni kimiya thuolo matin tawei aringa med fwambo ni to jatend piny Kenya William Ruto dhi wacho nang'o bang' sito mondo wamed fwambo ni jowa kata jonenowa kuonde mopogore opogore e pachowa kae. Sharon. Erokamano ahinya James Okoth, mak mana ni kawuono iloso gi Joyce Odore studio kae ok nyawadwa Sharon. Erokamano ahinya kuom liekonwa gigo matimore e kaunti ma Kisumu. Ahinya nyato gi sani ma jatend piny Kenya William Ruto igeno ni biro bedo ka sidho ayanga mano meli mar MV Uhuru 2. Nyakora Mugejwang chenro makamano mana kaka isewinjo jafwambo wadwa mano James Okoth nitiere kuro mane dhowath ma Kisumu. Maneno ni kinde ma jatend piny biro sidho ayanga chenro makamano abro bedo kwa kelo ni kendi biro nene e weche manyien mamoko mag odiochieng' makawuono. Ka wadhi mbele ni sirikal mar kaunti ma Kilifi oriwore kod joked ne ratiro mag oganda e kedo kod lwenje mag kit chwecha. Kaluwore kod lipot mar Migago mar kit chweche kaunti no, 3 kuom ji 10 oseyudo midhiero mag lwenjego. Apisa maduong' mar Migago no Agneta Karembo koni lipode mathoth ma ichwalo negi oriwo jodongo ma inego kachiel kod mon ma irocho ratichgi e udi. Giduto gi yiere mar timo puonje e wi kedo kod lwenje mag kit chwech e kaunti no. Police officers are facing when addressing cases to do with sexual and gender-based violence. We do not have a rescue center to take our victims and survivors. Someone who has been hurt will end up hurting others. So it becomes a chain or a circle of trauma. How we are going to end this is by helping our sisters, brothers, girls, boys, women, elderly to raise their voices because some of them cannot express themselves. 35% of women, 1 woman out of 3 report having been exposed to physical or sexual violence. 1 woman out of 3 in today's world. Asiem mager ogol ne jodak malamu ahinya to rowere matiyo kod mbui e nyayo weche mag athua marocho chal mararita. Kaluwore kod komishona makadhowath na mchumbi Roda Onyancha, jodak ma kaunti malamu osebedo kod pogruok maduong' nikech monj ma kinde ka kinde. Onyancha ojiwo jodak malamu odaga kaka joka ng'ata achiel kendo were gi weche manyalo kelo athue e kindgi. Na leo tumeweza kukusanyika wote kutoka jamii mbalimbali tukiangalia kwa pamoja ni vipi tunaweza shirikiana ili kudumisha amani na usalama ambao umekuwa Lamu kwa miaka mingi sana. Kwa sababu tukiwa hatuna usalama wa kutosha, basi hata wale wawekezaji ambao wangeweza kuja kuwekeza katika kaunti hii ya Lamu inakuwa ni changamoto. Pia tuna mambo ya
ya utalii katika eneo hili la Lamu, na tunapokosa usalama basi utalii pia huathirika sana. Sisi dini yatufundisha kuishi na jirani, dini yatufundisha kumpenda mwenzako, dini yatufundisha kukaa kwa wema, na wale wachache wenye kutaka kuharibu hawa ukosekani. Hata katika malaika pekee kuna ibilisi. Kwa hivyo sisi twasema wale ambao ni mabalozi wema, tutahakikisha tumeweka juu bendera ya amani na tutaweza kuiangusha, na tutahakikisha kizazi chetu ambacho kwamba kitatudai kama tukweka hili jambo, sisi tutahakikisha bendera ya amani tumeweka juu na hatoiangusha mpaka yaumul qiyama. Kama jinsi kaunti yetu ya Lamu ilivyo, ni kaunti yenye utajiri na rasilimali nyingi. Wawekezaji wengi wangependa kuja na kuendeleza maendeleo katika kaunti, lakini utovu wa usalama umepunguza kuingia kwa wawekezaji, umepunguza uendelezaji wa maendeleo. Na hivyo baada ya kuwa na msururu wa mikutano ya wazee na serikali kuu, tumeafikiana ya kwamba tutaishi pamoja, tutaeneza umoja, amani na usalama kwa kila mmoja anayeishi hapa kaunti yetu ya Lamu. Sarabjita kuai. Lero rikoda. Herindo ngidoro mwanduna. Karabo miye gimora mora moduaro. Abo miye gimora mora. Donge mae gima ne dwaro. Mama koro ini temo timango. Ang'o mi ini pogono mwandu tesani. Ano kane kaber kata matin. To koro ini biro donga ang'o mama. Kiketo seyo tesego gimora mora biro kethore. Ine minyalo reswa. Onge kuma heli ndie. Wane modhi dare odni sani. Tango momi ini duogo ki odni. To ang'o momi idwa dar. Saraba kweri kikitema. Oh, enough. Ageno ni ano kawiro makeup mang'eny ahinya. Angadia ni nitiere nyako kae momori ahinya. Introducing Kundali Bhagia in Luo. This is a story of two sisters who lost their father, and in their quest to find their mother in another town, they find love. Anaere ainya Prita. To kendo gimora mora wi mora. Enjoy this romantic drama of Kundali Bhagia in Luo on viewsasa.com. Mano ber ahinya. Era mit, era odake kindwa. Ma e chenro makelo ni danji malie. Gik od belo bai. Wakelo ni be. Ang'o miri? Kusali kwa wajene. Aliye juu. Fuata. Ma e chenro makelo ni duond ya wuoto nagi. Apuro puoth ngima, apuro puoth poetry bende, apidho kodhi. Duond mine. Mine nyalo. Kod ohala. Ng'at mochako ohala nikech ng'ane nochako. Gino gidhi. Mbak ndalo. Wuoyo goganda mar onagi ka jiwogi kik gibedi gi luoro. Kod Stella Brenda, Lynn Ramogi, kod DJ Kolo. Wuok tich nyaka tich abich, saa 8 odiechieng' nyaka saa 10 odhiambo. Mane Ramogi TV. Shabikia na Mia. Bet with 100 Kenya shillings or more kwenye shabiki.com for you to stand a chance of winning amazing cash prizes whether your bet wins or loses. Kila Tuesday, 25 winners wanashinda 5,000 Kenya shillings each, na on Friday, 5 winners wanashinda 10,000 Kenya shillings each. Register, play and win. The more you play, the higher your chances of winning. Not recommended for the persons under the age of 18. Authorized by BCLB number 587. Machiegni e wechego mag tuke kama klab mar Barcelona nowuok chien gonde 2 kendo chuno amodhi